NTSA onego bed ni jogo matiyo koda payni mapacho ka iyudo tiegruok e yo machalo nade, obed jogo magi jo pikipiki, jogo madwaro license kaka jogo mariembo geche matingo jowuoth kata jogo mariembo geche mag ji giwegi kata private cars. Erokamano, aparo ni kuom gima wacho kata kuom penjo no ber malich. Yiena mondo mi aduoke gi duoka ariyo chutho gi nyabedo adek kuom wachno. Mokwongo okonya bedo, it will not be right mar wacho ni driving schools man thurwa ka gina moyolo maonge tich malong'o. It is wrong. Mano ok ni kare. One, driving schools ma Kenya ka NTSA osekelo regulation mane moke winjo kaka wacho ma otimne gigi miluongo ni re-registration bembe ne gitero kata why court. The point is all driving schools tiyo gi standard curriculum. Mano number achiel. Standard mamanu NTSA developed what we call a standard curriculum, and curriculum no ma training of drivers. Mokwongo nyaka wan winj gik moko adek kwad wacho weche mag road safety, gik moko adek. Mokwongo wan gi wang'ayo road, wan gi malungo ni engineering aspects. Kaito ka wan gi wang'ayo wan gi geche users, we can call them, kanyo oting'o geche, oting'o apiko, oting'o jotielo, oting'o jondiga, oting'o ng'ata jo tuk kata jo mkokoteni kata jo wheelbarrow beni kanyo users. Mar adek nitiere jok ma dili gi gigi mariembo kaka jo drivers, riders magi